Jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi okoni duond bura mar ODM onge gi ng'ata mani kod thoche manyalo chung mar laro kom mar jatend piny Kenya gi jatend piny Kenya William Ruto e yiero maduong' mar higa mar 2027. Atandi okwedo josiasa moko mag ODM mawacho ni ogai machon mar duond bura no mosenindo Raila Odinga ne ok osiro lwedo jatend piny William Ruto mondo lar kendo komno e yiero mabiro. Kaukoni mago josiasa mapod onge oteku mar siasa. Atandi mane oten gi seneta ma Migori Eddie Oketch, jaod bura magem Elisha Odhiambo kod karan e od bura mar kaunti ma Homa Bay Annington Abeka. Okoni ODM dhi siro jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Kokone josiasa mag ODM mok mor gi wachno mondo chak chon odare ODM. If there's a leader there who thinks he can run for president, come out and also tell us whether you have capacity to defeat President William Ruto. Some of these leaders who are claiming that Raila Odinga did not say we endorse Ruto, they are tiny, small leaders. Some of them are still even using diapers. And they are here talking and claiming that they can challenge President William Ruto. ODM is not ready to run for presidential candidate in 2027. The party is not prepared to field a candidate. And that is why we are saying that William Ruto is a former member of ODM. We have gone back to our former members to help us rejuvenate ODM. Kata kopone ntingat mora chiel, kata ji moko ariyo, mane pod doubt, mane pod nigi to moro matin, e wach President Ruto. Ada mondo akwa ng'ano mondo ng'iyene ni yawa. Nyadhi momiwa mano ikgo baba Raila Amolo Odinga. Jo-Swahili nowacho ni mgala muue na haki yake mpe. Kata dok idwa Ruto moro monade. Ng'uono gi era monyisowa e liend jaduong' wadhi chung' kode. So the Luos are not going anywhere. Us as Luo, we are united behind President William Samoei Ruto.